Nyakora Mugejong en dakika 17 tok sadeka mar okinyi manyiso ni wasedonjo e kidieny mar mbaka oromo okinyi makawuono. Pile ka pile ka wadonjo e kidieny mar mbaka oromo to wachako kod chal mar fwambo. Mago gin weche ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge duto ma pacho kae. Okinyi makawuono wachako kod romo ma jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua biro bedo godo kata nitiere godo okinyi makawuono e kar jot mare ma Karen manobore Nairobi kae. Okinyi makawuono jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua igeno ni biro bedo ka romo kod Prime Minister mano ma piny Somalia mano Hamaz Abdi Barare ka mabende gibiro bedo ka gitwak ewi weche mopogore opogore mago moriwo keto tudruok makare e kind piny Kenya kod pinyno mar Somalia. Romo makamano biro bedo ka timore kar saa 5 mar onyango okinyi makawuono. Jofwambo magwa biro bedo ka chopo kura achiel kachiel kendo wabiro bedo ka wamenyo ni matut kotudore kod romo ma jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua biro bedo godo kod Prime Minister ma piny Somalia mabende neno kanyo mano Hamza Abdi Barre odiochieng' makawuono e kar jot mare ma Karen. Kopogore kod mano wach machielo mabende waluonu machiegni otudore kod mano ng'anyo mamuola mano mar riwruok mag lakteche mano mar koso ka bende gichano mar bedo kod ng'anyo mamuol kata wuoth mamuol magichano chako kar saa 4:30 mar okinyi makawuono. Wuoth makamano biro bedo ka chakore Green Park Terminal kata Green Park kama bang'e gibiro bedo ka giwuotho achiel kachiel nyaka apise mago mag migao mar wechego mag thieth e pacho kae. Bang'e gibiro dhi e apise mar duol mochung' ne osara mag jotije mag piny owacho kama bang'e bende gibiro dhi ka duol mar governors kata apise mag duol mar governors. Kasto wuoth makamano gibiro bedo ka gitieko e apise mago mag od bura e pacho kae. Ka bende gibiro kanyakla mar mondo mi gibag ng'anyo mamuol odiochieng' makawuono ka gikwedo weche mag akweda manyalo bedo e kargi mar tich. Gino miwacho kanyo kod dho ngere ni stand against discrimination in workplace. Mane momiyo riwruok mag lakteche mano mar KUSU okinyi makawuono kochako saa 4:30 gibiro bedo kod wuoth mamuol makamano. Kopogore kod mano wach machielo mabende waluonu otudore kod mano romo mar ariyo mano mar Kenya Urban Support Program ma en maneno ni ober bombe mopogore opogore e pacho kae. Ka bende romo makamano biro bedo ka timore e kar jot mano mar jatend piny Kenya William Ruto okinyi makawuono. Mano en the launch of the second Kenya Urban Support Program. Ka bende obiro bedo kochakore kata nosechakore kar saa 2:30 mano mar okinyi makawuono. To mana kaka ineno sani ma governor e county ma Kisumu mano Professor Anyang' Nyong'o masani koro loso e romo makamano. Mano romo mar second Kenya Urban Support Program ma en chenro mar bero bombe ma pacho kae. En mar bero bombe ahinya kotudore kod wechego mag kedo kata neno ni taka mantiere bombe oyweyo makare wechego mag odundu mapimo chido kale bende okete yo makare kachiel kod apeyni manitiere bombe okete yo makare kachiel kod weche mamoko mag kedo kod masiche mabiro apoya obed mano mar mach kachiel kod mamoko. Kia kwa nyalo yudane duond governor e county ma Kisumu Anyang' Nyong'o wawinjane kako loso e kin romo makamano. Improvements we bring to people's lives. And finally, Your Excellency, let us strive to build cities that are not just sustainable and prosperous, but also compassionate and inclusive. And let us leave a legacy that future generations will look back on with a gratitude and pride. Your Excellency, the future is urban. I thank you. Thank you very much, Your Excellency, Governor. As I call the chair of the COG, Your Excellency, allow me to expound on the points that urban areas are missing in Schedule 4. Kora Mugejong mana kaka ng'isi mano romo madhi mbele kata madhi nyime e kara
jota mar jatend piny Kenya William Ruto mano buore Nairobi kae. Mana kakineno governor e county ma Nairobi Anyang' Nyong'o loso kanyo, kaito ng'ama dhi loso bang' mano idhi luonga jakom duol mar governors mano Anne Waiguru. Jatend piny Kenya William Ruto bende nitiere romo makamano. Jafwambo marwa mano Chris Owino luwo chenro makamano achiel kachiel mano State House buore Nairobi ka, kendo biro bedo komenyono matut e weche manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Kaka pile e chal mar fwambo wangekoni mana matin gigo ma jofwambo magwa luwono odiochieng' makawuono e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluonu en kotudore kod romo mano mar All Africa Media Leaders Summit, mano romo mar weg ute fwambo mano mar higani mar 2024. Romo makamano chakore kar saa 2 mar okinyi makawuono ka bende otimore mane magawa moro buore Nairobi kae. Romo makamano en mar riwo kanyakla kata kelo wi kanyakla mago weg ute fwambo maderom 300 mayudore e pinje mag Afrika kachiel kod jotelo mopogore opogore manitiere e sirikal kod mago manitiere migepe mamoko mar mondo mi ginywak lwedo kata gisum paro e weche mopogore opogore maginyalo keto kare mar mondo mi giber lwasi mag ute fwambo e pacho kae. Mana kaka senyisi ni romo makamano ochakore gimoro saa 2 mar okinyi ka bende jakom mano mar All Africa Global Media mano Amadou BA biro bedo e romo makamano kachiel kod Dr. Tendia Mhiza mano Summit Director mar All Africa Media Leaders Summit. Giduto gibro bede romo makamano matimore magawa moro okinyi makawuono buore Nairobi kae. Mano bende waluonu achiel kachiel odiochieng' makawuono. Kwadhi mbele kod chal mar fwambo nyakora mogi ajuang' wang'eni jopiny mathoth podi kale midhiero mopogore opogore ma okel kod pioula mobiro kaluwore kod koth mapeka mamedo chwe pacho kae. Mane momiyo odiochieng' makawuono jaloso e lo piny owacho mano Dr. Isaac Mwaura odiochieng' makawuono biro bedo kod chenro mar pogo chiemb konya ne jogo ma pioula osekelo negi midhiero mopogore opogore. Okinyi makawuono kar saa 3 mar okinyi obiro bedo e skund mano skund sekondari mano Mandoro Secondary School mayudore mano e county ma Kisumu. Mano kama bende obiro bedo kopogo chiemo mano Kadibo Grounds okinyi makawuono. En chenro ma wabobedo kwaluonu achiel kachiel kama bang'e bende obiro bedo e skund primary mano ma Osodo Primary School mayudore kar chung'od bura ma Karachuonyo e county ma Homa Bay kama bende jaloso e lo piny owacho Isaac Mwaura odiochieng' makawuono obiro bedo kopogo chiemb konya ne jogo mopogore opogore manyaka sani koro kale midhiero tok pioula darogi e miechegi. Wang'eni githoth ahinya, moko kuomgi osebedo kayua kaluwore kod nok mar chiemo, ok yud chiemo makare maginyalo chamo, bende gintiere kama ng'aw ni ginyalo gamo tuoche mopogore opogore. Kata kamano chenro mar okinyi makawuono en mano mar pogo chiemo mibiro bed ka ipogo negi kod jaloso e lo piny owacho mano Isaac Mwaura. Kwatieko chal mar fwambo okinyi makawuono nyakwara Mugi Ajuang' kata kapok watieko mane en kotudore kod chenro mano mar Lower Kuja Irrigation Scheme ka bende odiochieng' makawuono kamiti mano ma ochung'ne wechego mag lo odiochieng' makawuono biro bedo kachopo Lower Kuja Irrigation Scheme mane county ma Migori ka bende igeno ni e kinde ma gibiro bedo ka gichopo kuro. Chenro en mar nono jogo mane ochiwo lopegi mar mondo mi ochiw thuolo mano ne loso Lower Kuja Irrigation Scheme mar mondo mi onon kaka inyalo chulgi e yo makare. Mago jogo maponono mano Lower Kuja Irrigation Scheme ne okalo e puothegi. Chenro mar chudo magi ibiro bed ka inono odiochieng' makawuono kod Land Tribunal mabiro bedo kalemo mago gwengego mag Lower Kuja Irrigation Scheme mayudore e county ma Migori odiochieng' makawuono. Jafwambo marwa e county ma Migori Jojuma biro bedo ka menyonwa ni gin ji adi ma biro bedo ka bedo ka yudo chudo makamano ka otudore kod limbe ma ibiro bed ka itimo e county ma Migori kod aputa mochung'ne wechego mag lo e pacho kae. Kwatieko chal mar fwambo nyakora Mugi Ajuang' odiochieng' makawuono en odiochieng' ma piny ngima hingo odiochieng' tuo mar athung'a kata World Asthma Day ka bende thuon wacha mano mar higani mar World Asthma Day
otudore kod puonjo mano ting'o malo wechego mag puonja ahinya ne jogo manyalo bedo kod tuo mar athung'a ka mar mondo mi giyuda ne thieth e yo makare, to bende jogo mantiere alwora magi bende ong'e matut kotudore kod tuo mar athung'a ma jomoko nyalo bedo godo e pacho kae. Mano bende wabro bedo kwaluonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono kalore ni nyaka sani joma thoth kia matut kotudore kod tuo mar athung'a. Omiyo odiochieng' ma kawuono ma piny ngima hingo odiochieng' tuo mar athung'a kata World Asthma Day en mano mar tiego jopiny mar mondo mi ong'e matut kotudore kod tuo makamano. Nyakoromoge jong' mana kaka ng'isi pile e chal mar fwambo wange koni mana matin moko kuom gigo ma waluonu e kor gwenge duto ma pacho kae. Jofwambo mago beda kicha maneno ni wach kotuch tiyude achiel kachiel maonge lew. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi kanyo bang' yueyo taduogo kod twak mar ariyo e chenro mar mbaka oromo. Mbaka mwagoyo kawuono otudore kod ywaka mago mag jopuonje mag skunde mag sekondar madundo kata jopuonje mag junior secondary schools kalore ni nyaka sani giywak ni sirikal odagi chopo dwaro margi kata dwaro mar doho mar ndiko gi e tich e yorno mongirore. Ka ok otim kamano to gibro bedo ka gitimo ang'o? Par ni skunde pod olor nyaka sani to sirikal pod odagi chopo dwaro margi. Abo bedo ka twaka kod moko kuomgi achiel kachiel e studio kae ka achiel kod jogo mawuok e riwruok mar jopuonje mar mondo mi ginyiswa nene to koro gidwaro ni sirikal otim nang'o mar mondo mi chenro mag somo kik chungi e kinde mibo bed kiyawo skunde pacho ka. Omiyo med mana kete Ramogi TV aduogo bang' yueyo makao gi sani. Kik idhi mabor.